Ramogi thuolo machielo kendo marwakni machiegni weche wa manyien mag OIMORE kokalo RAMOGITV. OIMORE kawuono chieng' tich ariyo ndalo 7 dwe mar 2 2023 kamoro amora ma intie mor mara maduong' ahinya nikete RAMOGITV wan gi mathoth moaiko ni kotende gi weche mag siasa, weche mag somo kod mamoko mathoth motenre gi pi kaachiel kod yiengni mar piny mar Turkey kod Syria. Magi to kod mamoko nyakwara kete RAMOGITV tibedo gi ng'eyo kuom gik matimore e pacho kamano. Thuolo no bende wadhi yudo thuolo mar loso kod jakom mar ODM John Mbadi. Ka wang'eyo to nitiere apaka moro manyalo bedo nitiere i duond bura mar ODM kaluwore kod wach mowacho ni en okoluor mar wuok e komno. Jomoko bende ni ok osebedo kochopo e rombe ma ochan kod riwruok mar Azimio la Umoja. Dipo ni apaka moro nitiere duond bura mar ODM? Penjo ne nyakwara Ramogi obro duoke twak marwa dhiambo kata otieno ma kawuono. Mokwongo wayudo thuond weche. Jakom ODM John Mbadi koro buogo mar wuok e lemono kaluwore kod ng'ur moko masieme ni okwepo romo mag Azimio la Umoja. Moko kuom jood bura mag ODM otwak kod jatend piny William Ruto e kinde matend ODM oseyoromono. Jang'ad bura Said Juma Shitembwe ochomo kama wite tije bang' aput matimone nonro ng'ado ni teng' lwete mogo e wi mibadhi mamiene. Arwakni machiegni nyakwara Ramogi mar yudo weche manyien adimba kokalo RAMOGITV. Jaloko mare iluongo ni Belinda Adhiambo Nyagem Oremo. Nyatudori kodwa namba 3600 kata e Facebook ma en RAMOGITV Kenya, YouTube RAMOGITV, Twitter @RAMOGITV.ke, kata bende nyalo luwo weche gi kokalo Twitter handle mara @GeorgeBati_ kata e Facebook page mara wuon miluongo ni George Bati Daddy Cool. Nyinga en George Bati. Machiegni romo mane otim kod jatend piny Kenya, kata romo mane watimo kod jatend piny Kenya en mar dongruok. Mano e duoko ma jood bura ochiko manotimo limbe kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto owacho. Romono koro duond bura mar ODM wacho ni en mar andhoga ne jogo mane oyierogi. Chris Owino nigi ler mar wachno kaka ne weche chalo. Kaluwore kod ler mochwal kod kar jot maduong' mar jatend piny Kenya, romo makamano ne en mar twak e wi chenro mag dongruok mane jatend piny Kenya William Ruto singo e kinde mane otimo limbe mare e kauntis ma Siaya, Kisumu, kanyakla kod Homa Bay dwe mokalo. Wach makamano bende ne osir lwedo kod moko kuom jood bura makaluo mane oyuore romono. Jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda ne olero ni romono ne en mana mar dongruok mane jatend piny otimo kaluo. President neno lemo wa Nyanza dwe mokalo e wawuoyo kode kaka jomotelo ne ogandawa mane wawinjore ni nitie gik ma orwako nobro konyo mondo timre Nyanza. So wan luongwa ma mondo mi wadogi wacheka nento gige chopo kanye to chenro mag gichal nadi. Nikech be nitie paro moro ma jomoko ne nigo ni kan moro nikech wach mag gik madhi mbele mag siasa gi nyalo duodo weche mane mawa manwapango mag dongruok. President awaromo go monyiso wa maber ni onge gimoro amora mabiro dok ni chien nikech gimwadhi ni ok en wach mar siasa, en wach mar dongruok ma en owuon noseyie nobiro timo nono. So wawinjore kendo juma manyien wabiro chako bedo kod schedule ma ministers mage biro chako limo mabradi gi condition the situation magintiere mondo mi onwang' ni sama ibiro tim budget madonje budget ibiro rwaki to manyalo timore kata ka budget no podi bende ibiro chake. E mbui mare mar Twitter, jaod bura malang'ata Felix Odiwuor oyango ni romo e kar jot maduong' mar jatend piny ne en mana mar luwo chenro mag dongruok e kaka gedo mag ute ma nengogi oywe e kar jot ma High Rise e kar chung' od bura mare. E mbui mare mar tudruok, jatend piny William Ruto wacho ni jotelo nyaka ti kanyakla e kaka yoriwo jopiny e nyayo dongruok kaachiel kod rakruok kod midhiero mokwako jopiny. Matimore kata odoko ni duond bura mar ODM kokalo kuom direkta mar tudruok Philip Etale ma okwedo romo makamano ka opime kod ndhogo kenge mag Azimio makedo ne midhiero mokwako jopiny.
an wach undermining party to kunego bed ne wadonje. Party nigi lengo negi program mage. And sani party wa in opposition. Opposition nitiere kaka tiyo gi sirikal. Wachwa en ok wadwar ni wadong chien e dongruok nikech kama siasa oketo wae. Mane garanti mane wadwaro kuom president to miyowa ni gige maendeleo, gige mag dongruok makorwa biro dhi mbele, whether gige siasa go nitie or not. Nikech sasa ma jidhi e yiero nyaka bedi ng'ama oyombo kod ng'ama odong'. Wan kawuono nok wadhi e wach mar siasa. Okay. Wan ne wadhi e weche mag follow up of issues man waketo ndalo mag development. Next week ubro neno ka kendo pod wachako medo koro wachako luwogi from the ministries. Okay. Ka waluwo ni mondo gik manotimore ka mondo yudi. Mwayudo wabro kawo wadhi godo. Ni our colleagues nyaka wabed gi trust amongst each other. Ka in gadieri gi ng'ama udaka go kata en mana madam kaka an gi nyalego ko un gadieri kata wuok manodhi e chiro kudugo saa 4 aonge gi problem nikech ang'e kaka wadak. Kuseyiero jotelo and you trust gi leadership, wan ok wanyal betray the course. In fact, the biggest cause en cause mar jowaka. Kata obedo ni ogai mar ODM Raila Odinga ne olando ni ok oyango jatend piny kanyakla kod jogo moyier apisi, governors mag ODM to osebedo ka timo romo kod jotend migepe mopogore opogore e piny owacho mar Kenya Kwanza, rombe ma ODM pok olose. Ma koro kelo penjo maduong'. Dibed ni nitiere barruok e ODM? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa Ramogi sigana no nywakne kod Walter Nyambaga kachiel kod Chris Owino mane ni ochopo ne yo makare kendo ng'e adieri kuom gik ma otimore e romo manobedo e pad jot mar jatend piny Kenya, kama moko kuom jood bura mag ODM nochopo e romo makamano. Nyakwa Ramogi wadhi ani nyime. Jatend kweth manoke od bura mamalo James Opio Wandayo kwedo barua mondi kod jatend kweth mathoth e od burano Kimani Ichung'wa ne bad migawo mochung'ne weche mag omenda. Ichung'wa dwaro ni jatend migawo mar omenda Juguna Ndung'u mondo chwalnegi listi moting'o nyinge mag ji ma osebedo ka badhore ne chulo osuru are tarik 1 mar dwe mar 1 2018 nyaka gie sani. Opio Wandayo to kone mago gin siasa mag pesa boro maonge kama biro chopoe ke gin jok mama kendo kopogore kod manyo dho familia mag mane gin jotend Kenya manosetayo piny Kenya kinde mokalo. Wandayo koni piny owacho mar Kenya Kwanza osewito chikruok mare gi singo mane giketo ne jopiny kendo koro gimanyo mana yore mag tony e lwet jopiny ma oketo gi tesre. Kikwachi ni jood bura dwaro. Yes. Nikech ana ajaod bura to an disno podo ka dwaro. Podo ka kwae. En paro mar ng'at achiel maybe kod team margi no. Mabende en haki margi enda open chik. King'iye malong'o to be en na siasa. Siasa moko mag pesa nani. Mag dondi. Ng'ama gi target en Uhuru. Uhuru ng'ama gi target kod family mar Kenyatta. Kata wacho lisno tere duoke chien nyaka kama 2013. Mane Uhuru kod duto donje telo. Okay? Inyalo kata tere chien saidi. Kama 2002. Mane Kibaki ka hotel. Nikech mokwongo Kimani mawuoyo no. 2018 ne en jakom mar budget committee e bunge. Jakom mar duond bura mar ODM John Badi obwogo gwe tao kaka jakom mar duond bura no. Badi wacho ni kata wacho magi kaluwore kod liet masani okwako duond bura mar ODM ma osebedo ka oyudo kendo yudo sund mag siasa ma soke kaka mano mar rem chopo e rombe ma ichano kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Moko kuom jood bura bende osebedo ka seyo yo ma itayo godo duond bura no. Badi wacho ni pod onyalo medo konyo ODM kata ka ok odhi e romo makamago. Many of us have been around for this party for long, and I'm still there, and I can serve this party at whatever capacity. Those who think being chairman is so important to them, let them offer themselves. I am very ready to leave. Right now, I'm the chair, but I'm not dying to be the chair of ODM. I have done my bit. So what is their problem? That's why they took away minority leader from me. Since they took it away, see, I'm still alive. They can also take chairman. I'll still be there.
And by the way, I want to repeat it for record. I want to leave this position of chair ODM. There were the same people at one point didn't want me to attend the rallies. So since when did they discover that my attendance to rallies is important? I have other forum to address issues that pertain to the party, including this one. I am better off, even in parliament, articulating issues of the party. If they feel I'm rebelling, are they in body? And what is their problem? So what do they want to do to me? They want to take me through disciplinary process? Ramogi mag kaka weche chalo winjo duol mar jakom mar duond bura mar ODM John Mbadi kalose weche maga seyo moko mosebedo koyuda ahinya gi jogo ma otende kod duond bura mar ODM mabedo wacho ni onyalo konyo kata poni en oko mar bedo jakom kata koponi oko bedo e rombe mag siasa machalo kod mago. Adani mondo koro wature achiel gachiel kaka nasingo ni yor simu gi jakom mar ODM John Mbadi mondo nyiswa ni to weche mowacho gi wuok kanye, liet ni wuok kanye, ang'o matimore. Diponi apaka moro nitiere ma yiengo duond bura mar ODM kokalo e tende. Koso nitiere gimoro ma oneno kok dhi kare modwani mondo mi orie kod weche mowacho gi. Mheshimiwa John Mbadi amusi ni oimore ka iwinja gi sani kendo adwani mondo wadonje twak marwa mana mapiyo piyo nyise nyikora moga jwang machiko itgi e Ramogi TV gi sani. Nito ang'o matimore e duond bura mar ODM ma miyo kore wacho ni inyalo tiyo tiji mar bedo jakom kata ka ok idhi e rombe mag siasa ka jatelo mar duond bura ni maduong' to osebedo ka chopo e rombe makamagi. Erokamano George Bati, erokamano ahinya ne jowinjowa. Aparo ni chama mar ODM en chama maduong', and bedo jakom mar chama mar ODM dwaro ni kom no bed kom ma ji nigo gi luor. To ka in e ofis no, ng'ama nyalo miyo kom no omi luor en ng'ama ni ofis. Sama koro luor no onge kuomi, then kidwa konyo chama kaka mar ODM mondo med dhi mbele nikech en chama maher ahinya, ni koro iweyo thuolo to ng'ama chielo ma koro nyalo bedo go gi luor kawo. Sama koro nyalo nuo ka MCA moyier gi chama nyalo yanyi e mbui, nyalo wacho ni nikech kidonjo tem tiromo gi President Ruto timoso, koro onego bed ni weyo kom mar chama to wiye wil ni nyocha Homa Bay to waseo Ruto nyaka girwa wamiyo nyaka rech. Ineno ka nitie jowa mang'eny ma moso Ruto kendo nyiero go everyday, moso ministers ne everyday. To in gi non ka MCA no keti discussion social media bed ng'eyo ni ka guok gweyo nitie jomore. An asebedo siasa ni for quite some time. Ang'eyo ni nitie joma probably ni koda gi issues bedo ni an jakom mar party mondo mi akony ODM kik bed gi yungni mathoth kaka chama mahero. Aneno ni asetiyo tija higni 9 ok tin, koro nyalo weyo ne ng'ama chielo bende nyalo kwanye gi kanyo. Telo bende ber miloko, to mano chung' mara kaka sana. Okay, sama koro iwuok ni iweyo bedo jakom mar duond bura mar ODM kuom ranyisi koponi mano nyalo timore, bende pod ibiro bedo gi thuolo mar chwalo duondi ka nitiere gimoro koso ma koro ibiro weyo ni koro yawa ni kode ng'ama omake no bomake odhi adhiya kode? Well, ing'eyo sani to pok awuok, pod arito ni ing'eni tabu ma wan go sani ni kata jalupna malong'o mane party onge, jalupna noseweyo tich karibu te. Kuro ambe ok dagombi naweya chama maonge ng'ama tae. To mano en mbaka mabiro wacho gi gogai mar party leader mondo wanyalo yudo ng'ato mondo act kata umake kiko jolo. Well, ka weyo jakom mar party okawuok e party, pod nitiere kuonde manyalo golo duonda kuonde mowinjore, but koro kabi golo duonda kaka jakom mar party. Ng'eyo ni be ok anyal koro kasora mbele nikech ok an jakom. Ka an jakom nitie gik ma onego wuoye kaka jakom, to ka ok an jakom koro nyaka we thuolo ne jakom ma koro mi tich mondo koro dhi mbele gi tich. Ka nitiere kama an kaka
member moro amora nikech koro abiro bedo ordinary member mar the party, pod an member of parliament, so pod abiro bedo member mar the party. Abiro wuoyo kaka member mar the party. Kama nitie midwaro duonda, pod abiro wuoyo kaka owinjore. To kogik sama be koro aneno ni koro aweyo kata siasa, pod anyalo dok seka makwaye diek. Sani diek dongo maber seka, anyalo dhi kwa diek kono. Nitiere gima samoro oganda nyalo penjo ni to sama ok ichopo rombe mag siasa ma ochan kata mitimo gi Azimio gi, nitiere ler moro misenyiso moko kuom jogo ma un godo e duond burane ni anto ok abi bedo rombe gi kaluwore gi makama kama mondo gibed gi ng'eyo koso ilinga momiyo gibedo kodi gi chich momiyo koro samoro moko nyalo dhiro e yor kiani mondo iwuoge kaka jakom mar duond bura. George, problem oken remo ma ok achopo e rombe mag ODM. Rombe mag ODM, rombe mag Azimio, actually rombe mosebedo go gin mag ODM. Gin mag Azimio, ma ok an official mar Azimio. An official mar ODM. Gisebedo adek Nairobi kende, pok gidhi kamoro beyond Nairobi. Wan gi jotendwa e Nairobi, ma bende dhiye nyaka mag jochama. Nitiere ji mang'eny, jotelo mang'eny ma oseyuoro rombegi. Mo kata deputy party leader, party officials mathoth ma pok oyuore. Ok en wach mar yuore rombe mag ODM. Wach ni en siasa matut. And I understand me. Ang'eyo ni nitie joma oro jok ma wacho ni onego bed ni aweyo kom nikech ok adhi e rombe. Mano is an excuse ma gitiyogo. Jok mineno wacho sani koro ok ayuore rombe. Jogi the other day kaya timo campaign ma kata ka party leaders wacho ni koro join the national campaign. Jogi mano make sure nobody not work a grassroots Nyanza to campaign. And I did my bit. Kano tera ni mondo campaign the party in Nyanza. Natime kaka jakom mar party. Kendo pok awinjo ng'ama omiya kata puoch gi pak ina deliver kaka jakom mar party. To pok aneno biro modhi Nyanza malewne. Koro sani kanyo to gidwara national campaign. To sani kendo koro kendo konyo kadhi national campaign. I mean, let's be honest. let's be honest. Aparo nti jomoko ma paro ni ka okabedo jakom mar party nito gino mano bro nya saidi. Kom mar party osebedo ine chiko is not a short period of time. And it is just good ni amachielo bende chako kawe. Mondo bonani ande yeni kitu boka ili mimi na mimi papendi. To jiyo kung'eyo kata nchi jamiel moro menya bet monia na ber mohen. Koro inyalo weyo thuolo mondo ng'ato bendo kawe gi kanyo. Endo miende. Bang' mano koro jibiro bedo gi comparison. Nyalo timo, nyalo pimo. Iwacho ni sembe, ipimo gi nyamen. Koro nyalo pim ni to yoma mbadi miel nogoni. Yoma ng'ane miel goni. Omiel maber molo mbadi kata mbadi ne miel maber. Jakom, mana kama ikete go ni ng'ato inyalo pim gi miel mar nyawadgi kendo kade beto dibodi ng'ato nyalo miel bende komni. Igolo chien kucho kaluwore gi campaign manitimo ne oganda manomiyo tiko mar duond bura mar ODM. Iwacho ni noluoki kowuok e grassroots kata kor gwenge ma Nyanza. Kom ma ibede sani mar jatend komiti ma ochung' ne weche mag omenda e od bura miluongo ni PAC. En kom ma bende ne nitiere kaka ne samoro paro ne wachore e od bura. Ne dwaro bedo jatend kweth manok e od bura mamalo mar piny Kenya kaka ni bedo e kinde mokalo to mane ok otimore. Jomoko wacho ni ma nyalo bedo ni emomiyo iyi koro wang' kendo idwa bolo kom ni piny ka pany kech. Ma adiri moro bende nitiere wach ni? Ando gandano, an ka yo wang' okanda. Ng'ama iyo ok de wang'. You see, kom mar bedo jatend kweth manok e od bura. Nen kom mane an go e bunge mokalo. Yes. To bunge ni to nyoko ni gabedie. Manya diri makende. Kaka ne wawuoyo gi jatenda, nene ingo bed ni adhi bedo e cabinet. To kaka Nyasaye loso gige, nachaka bunge. So obviously an aparo, ni kaluwore gi tich mane atiyo, noningo bed ni adhi mbele gi tija kaka minority leader. But chal ka gima nomiya emotion. So ne okomora, mano wach mano ogoyo mbaka gi party leader mara,
ma en bende ne owinjo kama ne okodonjo maber. But nosekadho. To ok anyalo wacho ni amor gi wachno, pod ok amor, but ok en wach masani. Wach masani utuch kuom joma pod neno ni kamoro mbadi onego med ni duoko wiye chien moloyo kaka waseduoko wiye. Ogole jakom mar party. Takonoge ni bedo na jakom mar party ok bi medo chiemo e wi mesa mara. And bedo ni ok abedo jakom mar party. Ng'ama chielo nyalo kawo. Party mar ODM en party maduong'. Ma ok an madanga abet obado kata ohinga matamo ODM dhi nyime. Ka bedo na jakom miyo party koro bedo gi yungini. Kata bedo ni koro an jakom miyo gik moko ok donj maber. The best thing manyalo timo en weyo ne ng'ama chielo mondo bende oriemb komno. Nikech wadwaro ODM en chama mosekonyo jo-Kenya kuom ndalo mang'eny ahinya. Kendo tich mane watiyo ODM gomba kata gi jo-party moko. Ibiro nyisi ni party mar ODM ni gomba the way ma ODM ne obedo go managed. So gigo kadwa ketho nikech asiko e komno. Ok adwa kwamilia e komno. Adwa ni mondo awe thuolo mondo ng'ama chielo bende chako kawe, bende chako rieme. Jok magombego bende wane kaka gimbe gitiyo. Giritnwa chama. An gima kwayo giritnwa chama kadhi mbele. ODM midhiero mang'eny mamako ODM achiel gariyo giteme loso. Kecham bende nyateme kar nyalona. To nitie midhiero mabe koro sani aneno kadonjo e ODM kaluwore bedo ni an chairman koro samoro duonda e piny. Koro wawe ng'ama chielo maduonde nyalo bedo malo matin. Jakom, ponono ni aput mar duond bura mar ODM ma wacho ni nyalo bedo machiegni ni ubedo. Ma ji wuoyo mawacho ni ine ma pod gidwa ni mak ne gilemo ni. Bende ikori mar timo mako sineno ka koro pacho njaore ma ineno ka samoro gini nyalo iwatiendi chien. But okadwa na gole kati man ng'ama nigi mirima mang'eny. Yes. Manyalo ketha gimoro amoro. Okadwa na duka. Yes. Ng'eyo ni chama mar ODM ni osetimo maber. An kaka John Mbadi osetimo maber mang'eny. Kendo seche moko rachwa e siasa ka ni gik moko itimo ni maber mathoth. To kotim ni achiel marach, koro marach ne mineno. Yes. An ase benefit e ODM. Kato bedo ni an pok nomiya otiko machiel kachiel e ODM. An pok nayudo direct ticket e ODM. Ase bedo ka manyo nomination kendo gona kura. But ODM ose miya thuolo ma achiel abedo assistant minister ka party leader mar ODM emoketa. Ase bedo chairman mar party maduong' miluongo ni ODM video chiko. Magi matende mosebedo jokombe mar party. Ase bedo minority leader, sani koro an chairman mar park. I'm nominated member of parliament in ODM. So kadwa wacho ka gima ketho adwa duwo kado. Adwa mana ni jowa winja maber. Jolup ODM winja maber ni adwaro mana ni luoro bedie party e kom mar ODM. Kom mar ODM ni aneno ka koro luoro rumo. Ni kama koro inongo ni MCS koro yanyi to MCS ke yier gi ODM. Nyaka ma nominated by the way. Yanyi e public rally. Mano koro ketho luor ma jakom mar party onego bedgo. To ka ane mamiyo koro luor bedo maonge jakom e komno. Koro the best thing manyalo timo ne komno en weye. Bara ok aweye ni koro an gi mirima ma koro ni ODM ochwanya. Ok adwa timo timbe moko maneno go jowa moko ma koro gidhi ka gilondo piny. Ka koro giyanyo chama, giyanyo jatend chama. George, mano to aparo ni jowa biro rito gi. Yes. Ok ni winji Mbadi ko odhi e line. So ok an gi mirima. Adwa ni mondo jowa winji, ok an gi mirima. Jomoko to chwanya. E gi weche gi gik ma gindiko kuoma to ok mora e jakom. Okay. But mano ok omiya mirima ma koro nyalo ketho duwo kado. Mheshimiwa, wach moro bende ni kan ntiere moko kuom jood bura mag ODM ma kawuono romo kod jatend piny William Ruto to barua moro wuok telo mar ODM mondiki kod Philip Etale ma en jawach ma bende wuoyo e lo duond burano. Ok ang'eyo ni wach barua ni bende ing'eyo kaka jakom mar duond bura mar ODM koso in inyalo wacho ang'o kaka jakom weche mondiki pani samoro moko osechopo nigi ni jogo winjo bed ni nyalo kaw negi okang' mar kum.
barua no to wuon kane poko odhi e media ne ok ang'eyo wachne, but gima anyalo wacho mana mamedo matin e wach mane otimore ni, ambe ok ang'eyo nopoya poya media kaneno jood bura wa mang'eny karibu 9 kane ni State House. Gi pacha to kaparo ni achiko ita mondo awinji wach magichiwo kata reasons magichiwo, sababu momiyo ne gidhi. Awinjo kage wacho ne gitimo follow up kata luwo gik manyocha President Ruto osingo ne jothurwa. Ata paro ni mano ne gibaye matin kata ne gikier. Kane waluwo gik mane osingnwa, onego wabed piny kaka jotelo ma ai area mar Nyanza. Nikech Ruto nobiro Homa Bay nodhi Siaya, jo Kisumu bende romo gi ji, kendo jo Migori bende nodhi romo go Kisumu. Koro ne wabedo kaka ne wabedo kapok odhi Nyanza, to wawinjore ni ma e kaka wadwa timo. But ere kaka ne gito de warit, nogone gi sim nade, nikech wan wa jomoko ne ogonwa sim. Ok ang'eyo kata ne jogo maybe aonge gi sim, koro nok ang'eyo kata ne gigo sim, but ok amako. But an ne ok ang'eyo report ni. Now, gima otimore marach gi gini, ing'eni koyieri gi chama mar ODM, kiseyie e bedo riwruok kata kanyakla mag ODM, to nitie gik ma koro ka itimo, to nyaka itim king'eni ne riwruok mar ODM. Sani neno ka ODM timo rallies ka gi kacha, to an aneno ni bura mane jawagi otimo, President Ruto ne nigi agenda ne, nodwa deflate jakom, nochalo ng'ama nigi kudo moro dwa chuogo balloon, jakom koro ne chal ka gima oketo kuome pressure, kendo ne gino kuot. Koro chalo gima ochuo balloon mar jakom gi kudo, nikech ka koro magi ne ok gina MPs mag jo-ODM, magi jo MPs ma e piny luo. Yes, dongruok to jo-luo dwaro, but nyaka ne gitime yo magitime cha. Ato to gi pacha, taneno ni yawagi nodwa dhi mabor. Koro nasewacho ni kiny kaka jakom mar party, nachiw statement ma comprehensive e wachni, nikech ng'eni party ka e ane ma pod ofisa man gi teko miluongo ni kelo luoro party kata discipline e party. Koro abro chiwo statement mowinjore, nikech komno pod ni e lweta. Chieng' ma nawe ng'ama chielo ne kawe, bende noriembe e line, but kiny agol statement kaka chairman of the party e wachno, but ka wacho mawiye aparo ni yawago yo mane gidhigo e wachni ok en wach man kare kata matin. To barua andi ne ogipenja, to de ok dakwero gi sani ok apani is the right time to do that. Alright, to barua mano ndiki ni tinyalo wacho ni wacho ni kiae kendo gimora mora mani e iye nokowuok e telo mar kom mari. No, yeni okane e final authority, ng'ato nigi role ne e ODM. Alright. Okawacho ni kakia enani ne okopenja. Okay. Ka barua no igolo. But okawacho ni barua no ndike yo moko winjore. Nikech kineno gimo ndike barua no, dwa machalo gi gima wacho. Alright. Etale en spokesperson. Kata not really spokesperson, but communication director mar chama mar ODM. Onyalo yudo instruction koa kuom party leader, onyalo yudo instruction koa kuom secretary general kata the two deputy party leaders, onyalo yudo instruction from the chairman. Okay. So okochuno ni ane manyako yud instruction kuoma nondik ma. So communicate party poko odagi ni gik monondik o communicate go rach. Enani na duoko penj ni ne ok ang'eyo kapok ondiko barua no. Okay. Barua namba neno mane press tapi wuoyo kode bang'e ok ni na reprimand na wagom na mbaka e wachno. Alright. Kaka wachno ne en gimo obwogo the party ne ok ong'eyo ka yawago dhi kono. So but kiny kaka jakom, e capacity mara kaka jakom, kiny nagol statement ma official e wachno. Alright, jakom to nitiere governors ma bende noyier gi duond bura mar ODM ma bende ne jakom gi gie sani, wacho ni kapok iwuok to ine ma ine kom no. Gin to margi ni en to bera mag jo bura gi manyalo bedo ni rach, koso gin to margi ni nobede piny kamoro minyalo wacho ni nubedo piny kaka duond bura kata party
ma ulose mowacho ni un to koro nyalo romo gi jotelo mamoko mantiere e sirikal. Igeni George, siasa en gima lokore okinyi godhiambo. And kija siasa mosebedo siasa matene, nitie kaka nyaka isom yamb siasa. Siasa nitie jire makoro nyo Ruto dhi Homa Bay gi Kisumu. Ne wabedo piny gi party leader kendo mwagoye mbaka e wachno. Actually, ne Homa Bay ane mana kungo nyiso party leader marwa. Party leader wande uwe mana nobis, ne winjo mana nobis ya. Kuro ne Homa Bay ane mana ayudo report, share kode, ma wabedo piny, mwago mbaka, mwawinjore, ma party leader ukono wane mar ubire weche mag dongruok yudu romne. But bang' mano, nye nitie gik moko mosetimore ka. Achiel kuomgi en report ma jago Firimbi cha nogolo, ne whistleblower. Okelo kendo siasa mopogore ka. Nitiere dictatorship makoro ne aka Kenya Kwanza mawuok kuom President Ruto, makoro no ka IBC en modwa yiero kende. Nitie gik mang'eny makendo koro njaore e siasa. Omiyo seche makamagi nonego bed ni kapok tija siasa ma somo yam siasa, to kapok ikawo akang' moro amora, to ne wabedo piny kendo. An gima ne atimo ni kado luonga, wacho ni oyo, utimo maber kuom luonga, lakini teruru mos. Then ne wabedo kaka jochama, to wago mbake wajo, nikech wan e siasa ma political parties. Yeah? Kati di mane piny mar Amerika, kati di kure. Political parties bedo piny to go mbaka to pimo wach to neno kaka timo. So an aneno ni jowagi noningo sombi yam siasa masani, to wang'ini ni yes, ka wuoyi kendo pod ero mako wirruok, en ma pod en gi budget kata gi ofuko ma Kenya. Ere kaka wadhi wuoyo kode? So mano gima nonego timre to ok otimore. So what governors okang'eyo mabe osechako dhi motimo magi. But nitie siasa ka ji nigi yore gi mopogore po. Jomoko rikni, jomoko dhi mos, jomoko kawo. So nitie jomoko ma bende ko papa noneno opportunity moro matin, bende gitimo gik moko magikadho kiao. So mane makod luongo ni lack of maturity or having maturity in politics. Alright, erokamano ahinya jakom kuom yudo thuolo mar loso kodwa weche manyien mag OIMORE otieno ni kimiyowa ler kod kaka weche mag telo chalo e duond bura mar ODM. Gimomiyo ni ng'ado mar wacho ni koponi nitiere thuolo mar weyo telo ni tinyalo wene ng'at machielo mondo dhi kode nyime gi weche mamoko mathoth. Nyasaye mondo telni kendo ibed gotieno makare, jakom John Badi. Erokamano George, Nyasaye ogwedh winjo waduto te gi supporters mag chama marwa mar ODM. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi mano ne John Badi ka waloso kode achiel kachiel, jakom mar duond bura mar ODM waloso kode yor simu, kama bendo ng'isowa gimomiyo en owuon no ka samoro dipo ka koro odwani wuoge orindino mondo ng'at machielo bende ondhenyre kanyalo choro nyime dwaro mar duond bura mar ODM. Adwani mondo akaw yweyo marwa mokwongo gi kanyo nyakora Ramogi gi kindeni kik idhi mabor, pod wan gi weche mathoth ahinya kokalo Ramogi TV mamulo ngimani. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Penj laktar.
ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhia, very good. Riuri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 odhiambo, onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni, namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe, jowinjowa, jonenowa. Mane Ramogi TV. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Wadhi nyime nyako Ramogi kendo wang'yo mago motenre gi weche mag somo ahinya to mano mar somo mag jopuonjre matnie skunde mag nasari miluongo ni ECDE. Riwruog jopuonje mag ECDE kaunti ma Homa Bay koro wuok oko ka kwedo kang' mane duol ma ochung'ne rango sa jotije piny owacho SRC okawo mar duoko piny sa jopuonj mag ECDE pacho ka. Piny owacho mar kaunti ma Homa Bay en achiel kuom counties ma koro sechako keto e tim chik mar SRC no. Kendo gichulo jopuonj mag ECDE manie kaunti no osara kaluwore kod dwaro mar SRC. Jopuonj mag ECDE kotelnegi kod jakom margi George Bunde ywak ni chik no hinyogi kendo chal kagima piny owacho ok oyango tije matek magitimo e sikunde mag ECDE. Ji te matiyo Kenya kama tiyo tije madongo okale lwet jopuonj to ka gisekalo magi gikocha to chal kagima skul kanyo ne ok gikale. Dweche ariyo mi bila pesa bila pesa mathin kama kende ilimo do bank moro to giyini ni nyalo kawo idhi kawo kati loso godo gigi kichiew chieng' machielo kaonge notice tiyudo ka pesa ni odwoki gi 30%. Yawa jodalawa wawinjo matek jopuonj mang'eny ni hospital kawuono ok nyalo puonjo onge tuo matuoyogi gina stressed gina depressed. Duol machano sara mar jotich SRC koro wuok oko ka kwedo report ni ging'ado sara mag jopuonj nyithindo mag ECD. SRC wacho ni ripode malandore ka gi kacha ok nyis adier mar wach ni mar ripodego loso mana kuom osara mapok omede balang' midengo ni basic salary ma ok osara ma osemede balang' midendo ni gross salary. SRC wacho ni dwe mar 12 higa mar 2021 nikiketo ler ni jopuonj ECD mag rang'iny mapiny Nairobi yudo e kind siling 14,961 nyaka 15,842 ka kidieny mamalo yudo e kind siling 13,211 nyaka siling 14,092. Duol mar SRC wacho ni gidhi nyime gi nono sa jotije sirikal koriwo jopuonj mag ECD kendo ripot biro wuok dwe mar 6 mar higani. Riwruoge mag jokanyo e sekta mar somo kwedo chenro mar piny owacho ni godo mar keto tat somo kata mbalariany e lwet ji giwegi. Giwacho ni mano nyiso nyau e kaka sirikal tayo chenro mag somo. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu, jotelogo bende ochayo kaka lai mar somo mar CBC tayo. Simfris Okinda nigi ler mar wach. Solidarity forever, for the union makes us strong. Gidula chiel riwruoge duto mag jopuonj kod jonyuol kamoting'o Wasu, Kupet, NAT, Kudhehia kin mamoko orore mar kwedo kaka piny owacho tayo migawo mar somo ahinya ka gikwedo chenro mar jwang'o migawo no e lwet ji giwegi.
Riwruoge go kotelne gi jagoro maduong' mar NAT Collins Oyuo okwedo wach mar uso mogo kuom mbalariany ne ji giwegi ka giwacho ni mano biro miyo nengo somo idho e pacho ka. From our study, privatization and commercialization of education in Kenya, it is clear that the education sector is in a mess considering the inconsistent and unclear policies such as the current implementation of the new competency curriculum CBC. Ng'ur bende nyedhore ewi wach mar medruok mar sikunde mag ji giwegi ma giwacho ni timore kaluwore ni piny owacho jwang'o sikundegi mamiyo koro thoth jonyuol tero nyithindgi e skunde mag ji giwegi. Bende jotelogo koro wacho ni lai mar somo mar CBC norikni godo gima koro kelo chochni mathoth e chakruok ayanga mar lai mar somono. Ikawo nyathi sani koro iwacho ni gin jo klas 7 ni gin jo junior secondary to ja klas 8 to ni ja primary. An pok aneno gino kotimore e piny moro amora ni wan gi skul ma ji nitie ji ariyo, moro ja secondary moro ja primary. Skunde gi kendo sirikal be wacho ni junior secondary nyaka bed gi nyithindo 45. Koro gimo penjo skul moro mandala kacha cha mok nya yudo nyithindo 45. Gin to koro gibro timore nang'o? Nyithindo dhi skul, jopuonj onge. Jopuonj nyocha e kanyocha gijiero. Koro japuonj ni to bro puonjo subject 12 gi nang'o? Bende jopuonj gi nosebedo trained e subject gi. To in kanyocha kelie tich. To bende oset traini kata makuri ng'e kaka ipuonjo jogi. To sikul achiel to nyabedo gi japuonj secondary achiel nang'o? E wi gino magiluongo ni uso kendo loko sekta mar somo gir loko hala, jotelogo koro golo paro mopogore opogore e wi kaka piny owacho e riwruok gi jokanyo e migawo mar somo nyalo reso sekta ni kowuok e lwet ji giwegi. Revise and increase government capitation to public schools, which has never been reviewed for a long time. There is need for all education stakeholders to be involved in a national dialogue on the best way to regulate private education providers. Revamp public schools to make them more attractive to parents, learners and workers. Jokanyogo koro dwaro mar mondo migawo mar somo chiw pache mapiyo piyo e wi wach mar uso migawo mar somo ne ji giwegi. Gino magiwacho ni ponono ni migawo no yierego to gibuono mar weyo tijegi kendo kelo ng'ikruok maduong' e migawo mar somo. Kowuok e skul mar Kenya Institute of Special Education, nyinga Simfros Okinda. Ramogi e thuolo ni bende daer mondo mi anyisi ni chenro mag somo mag junior secondary na achiel kuom gigo ma ji osebedo ka wuoye nikech ma en lai manyien ma ekodonjo kendo jopuonjre modonjo e grade mar 7 gine mokwongo senge e sigana mar piny Kenya ka gidonjo e somo manyien mar junior secondary. Nitiere kaka chenro ni osebedo ka timo kuom ndalo ma osebedo nyaka nyocha ni nyithindo ma jo grade mar 7 donjo e skunde mag junior secondary. Kwan mage ma osedonjo to ji adi mane igeto kata jopuonjre adi mane igeto mondo mi odonjo e junior secondary gwenge ma Nyanza. Wan kod report mayango kaka jopuonjre osedonjo e junior secondary gwenge ma Nyanza kama oting'o counties ma Kaluo, Kisii, Kanyakla kod Nyamira kod mabende samoro diponi pod ok odonjo gata malo ma osedonjo go nyiso. Nyakwara mogi wadhi ane wang'e ni gwenge ma Nyanza jopuonjre adi mosedonjo e junior secondary e gwenge ma Nyanza kaluwore kod report mogol kod jatelo mochung' ne weche mag somo e gwenge ma Nyanza. Chal mar junior secondary Nyanza kaka jopuonjre osebedo ka donjo e skul. Wan gi county kwan jopuonjre mosedonjo kaachiel kod atamalo mag jopuonjre mosedonjo. County motelo kod kwan mamalo mag jopuonjre mosedonjo e junior secondary en county ma Homa Bay ma oserwako jopuonjre maromo 33,364 manyiso atamalo 88. Nyiso ni jopuonjre tema ni geto mondo mi odonjo e junior secondary Homa Bay gin atamalo 100 to kora atamalo 88 osedonjo. Nyiso ni atamalo 12 kende ema pod odong' oko. County mar ariyo en county ma Kisumu moserwako jopuonjre maromo 31,000 kod 43 ma yango atamalo 86. Nyiso ni atamalo 14 kende ma pod odong' oko ma pok odonjo e junior secondary county ma Kisumu. County mar adek en county ma Migori moserwako jopuonjre maromo 30,151 e junior secondary yango atamalo 82. Nyiso ni atamalo 18 kende modong' ma pok odonjo e junior secondary e county ma Migori. Ma indi kaluwore gi ler mochiwnwa kod Nelson Sifuna ma en jatend weche mag somo e gwenge ma Nyanza. Wadhi ne counties mamoko bende ma
tero jopuonjre e junior secondary kod kwan mag jopuonjre mosedonjo. Nyamira omako namba 4 gi kwan jopuonjre maromo 13,759. Yango atamalo 80 mag jopuonjre duto manowinjo bedni donjo e junior secondary e county ma Nyamira. County ma Siaya en namba 5 ka giserwako kwan jopuonjre maromo 25,000 kod 59 e dire. Nyiso atamalo 78 mag kwan mag jopuonjre duto te manowinjo bedni donjo e sikunde mag junior secondary gwenge ma Nyanza. E gwenge ma Siaya koro wadong' gi kwan mag jopuonjre maromo atamalo 22 ma pok odonjo e junior secondary nyaka gie sani. Kaunti moywa bonto e gwenge ma Nyanza en kaunti ma Kisii ma nyaka gie sani oserwako jopuonjre maromo 21,000 kod 58. Yango atamalo 52 kende mag jopuonjre mosedonjo. Nyiso ni atamalo 48 moko pod ni oko pok odonjo e junior secondary e gwenge ma Kisii. Ma endi kaluwore kod lipot mochiwnwa kata ler mochiw kod Nelson Sifuna ma en jatend weche mag somo e gwenge ma Nyanza nyaka Ramogi. Mano e kaka weche mag junior secondary nyaka gie sani pod chalo. Kata kamano, ka wang'iyo ka nyaka Ramogi, ang'o gini miwacho ni nyalo timore e ndalo mabiro mbele? Kwan jopuonjre manotimo grade mar 6 Nyanza gin 195,263. To kwan mosedonjo e junior secondary en 154,434. Nyiso ni kanya kwa Ramogi nitiere chiegni jopuonjre 30,000 gi wiye ma pod nitiere oko e Nyanza mangima ma pok odonjo e junior secondary. Gin kanye? Geno nitiere ni kwan mar jopuonjre ma medo donjo e junior secondary kaluwore kod jatend weche somo Nyanza Nelson Sifuna biro medore kaka thuolo medo dhi nyime. Omiyo kapo nitiere jopuonjre ma pok odonjo, geno nitie ni gibiro medo donjo e skundegi, to bende nitiere okenge ma oketi ma samoro nyalo chak luwo godo ndachgi mar ng'eyo ni to gin kanye mondo gin bende gidonjo e sikunde nyaka Ramogi. Mano e kaka weche chalo e junior secondary e gwenge ma Nyanza. Erokamano nyaka Ramogi. Wadhi nyime kod weche wa manyien kama wadwa ni wang'i weche motenore kod wach mag arita kwe kata weche mag arita kwe pacho ka. Jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki okoni piny owacho omedo rido arita kwe mar rakruok kod monj marocho arita kwe mamiyo ganda wito ngimagi. Ka otimo limbe kaunti ma Nyandarua e kar chung' od bura ma Kipipiri, Kithure Kindiki bende okoni lai oseketi mar kedo kod math mar kong'o ma ok opuodhi. Jatelo no bende ochiko chife kod okebe mag gwenge mondo mi oban sati ne lweny mar kedo kod math mag andiwo kod kwong ma ok opuodhi gwenge ma kono mosebedo ka rocho ahinya ngima mag rowere matindo ma odak e gwengego. Hizo ng'ombe sasa zitatolewa hapo zianze kwenda to the abadeas kukula nyasi yetu. Tafadhali, tafadhali, that is insecurity on our part. We must bring down the rate of crime in our respective areas as one of the targets. Nimearifiwa ya kwamba kuna shida kidogo ya maneno ya mihadarati na bangi na pombe haramu ambaye haijawekwa vipimo. Na nataka niseme hivi, we must agree on targets. We must sit down and cascade targets for every chief, every ACC, every DCC, every county commissioner. Ramogi. Mano e weche ma wach kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kaka sirkal oikore mar ni arita kwe makare obedo e pacho ka. Ahinya kotenore kod monj moko mosebedo katimore e gwenge ma kagi kacha. Ka kamano yiena mondo wachaka tere yweyo machielo kokalo Ramogi TV. Pod wan gi mathoth ma waikoni e weche wa manyien mag OIMORE. Kik idhi mabor. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hagi nombogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba da gati yaki. Karo masachi hoteli yeye. Na raroti. Ombogo tabwa tilebaka. Ngitarde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyakigima yaruliko aseviu sasa bono.
Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Be ing'eyo ni onge tiende mondo imany thieth kaka chemotherapy, hormone therapy, immunotherapy kata targeted therapy e pinje maoko nikech giyudore pacho kae. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakwara Ramogi wadhi nyime. Aput mayande ne ochuogi mondo mi onon jang'ad bura Said Chitembwe koro golo ng'eto mare kendo gidwaro ni Chitembwe teng' lwete mogo. Chitembwe itudo kod mibadhi maka kod kacha kaachiel kod tiyo marach ga pisi. Mondo mi gichop ka mar ng'ado wach ni mondo riemb kata golie tich Chitembwe ne gichako gi kanyo. Wadani mondo wang'i kaka bura ma omiyo koro aput no ng'ado ni teng' lwet Chitembwe mogo nowuok kanye. Wadani wang'ia ne nyakwara Ramogi kaka weche ne ochalo. Gi kinde ni e higa mokalo chien kocha jal buche doho mamalo Said Chitembwe ne nitiere seyo moko mani biwo kuome. Ng'ur ma kamano chwal ne commission ma ochung' ne tije joyal buche kata Judicial Service Commission JSC ka gidwaro ni mondo mi many ratiro mondo non jang'ad buche Said Chitembwe e wi seyo mani keto kuome. JSC ne onono neno mane opedhnegi mane itudo godo Chitembwe gi weche mag mibadhi. JSC nyakwara Ramogi ne otimo ma kendo ne gidwaro ni mondo mi pedh neno mane giyudogo e wi seyo manoketnegi ne jatend piny. Sama ne gitimo ma ne ginyiso jatend piny ni mondo kaber to chuga put moro mondo chak nono hie Chitembwe. Sama ne ginyiso jatend piny mar timo ma jatend piny ma osedhi e rutaya Uhuru Kenyatta ne ochuga put. Aput ni nitiere kod jokanya 7. Jokanyo mongirore 7 mane ng'iyo achiel kachiel seyo manoket ni Chitembwe notimo. Magi noting'o Mumbi Ngugi mane en jakom mar apurno, Fredo Jiambo, Abdi Ali Aroni kata Abida Ali Aroni, Nzioki wa Makau, James Ochengo Duol, Jackson Ndungu kod Lydia Nzomo. Gin jokanya 7 ma aput manochuo kod jatend piny moserutaya Uhuru Kenyatta kaluwore kod seyo ma noket kuom jal buche Said Chitembwe kendo ma kokale kwayo manochwalnegi gi commission mang'iyo tije joyal buche pachoka Judicial Service Commission. Jokanyo mamoko bende nitiere mane konyorega pudni endi e timo nonro e yore mopogore opogore ma ng'eny gi ne gin okinde. Kano oting'o Kiragu Kimani ma en okil, Joseph Gitonga ma bende en okil, Edward Omoti ma en okil, Jasper Mbuiki ma en jagoro kod Sara Yamo ma bende en jagoro mane konyorega pud cha mar jabiro cha mondo mi ginon malong'o adieri mane nitiere kuom seyo manoket kuom jang'ad bura Said Chitembwe. E kinde nyakwara Ramogi jogi kibang' bedo piny ma ging'iyo weche gigolo duoko kendo duoko ni koro ema gidhi tigodo mar ng'ado wach Chitembwe. Ang'o momiyo ne gibedo piny? Ang'o momiyo ne ilieko weche kuom Chitembwe? Mane en gavana mar kaunti ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ne olidho kendo lieko tipo moro mane tudo Chitembwe gi weche mag mibadhi. Ma en achiel kuom gigo mane odonjne godo Chitembwe nyim Judicial Service Commission ma en commission mang'iyo tije bad migawo mar joyal buche.
Sonko ne owacho ni Shitembwe ne olido kendo ogolo maling'ling moko mar bura moro mane dhi nyime e doho. Gino madhi ataro mar chike mag doho kod wach mar chamo muma mar jayal bura. Machiel kuomgi en Said Shitembwe. Magi weche manodonjne godo. Nyakora Ramogi, bang' tim nonro gapudcha, koro gigolo ng'eto margi ni Shitembwe gol oko e apisi kaka jang'ad bura. Ma nyiso ni koro bura ni Nyakora Ramogi kodwoke nyim jal mane ochuga put ne en Uhuru Kenyatta, sani koro en William Ruto. Obiro ng'iyo mondo ng'e ni to gidhi ng'ado mar golo oko Shitembwe koso nitiere wach moro amora kendo minyalo ketie Nyakora Ramogi. Mano kore wach mogik sani mowuok kuom put mar ji abiriyo, jokanya abiriyo kanyakla kod joma ne konyogi, ma ogolo ni Shitembwe koro owinjo bed ni igole oko e apisi kaka jang'ad bura, ka giwacho ne giyudo ni adieri seyo manoket kuome ka nitiere adieri kuomgi. Nyakora Ramogi, mano kaka wach Said Shitembwe mabedo osebed ka iwinjo chalo gi kawuono. Wadhi nyime gi weche manyien gi sani ni doho ma Nairobi oweyo thuolo gi Rambun achije apar ma itudo kod ohala mar mula mabandi ama bende iyango ni ne gimayo godo jago moro omenda madirom siling $66,000. Jang'ad bura Robinson Ondieki oyango ni jomin bura ok ne opedho neno moromo nyiso ni achijego nyaka geng'ne gi od ang'ech. Kata kamano achijego omi chik mondo mi gibi gibed ka gigo lipot ka gichopo kobila chieng' tich abich mar juma ka juma. Achijego nyocha ne omaki e kar dak ma Kitusuru, Karen kaachiel kod Kilimani maduto yudore e kaunti ma Nairobi. There are no compelling reasons to hold the accused anymore. I shall admit each of the suspects to a cash bail which is reasonable, 100,000 shillings, with 2 contact persons, and also to report to the DCIO every Friday in each week till the investigations are over. Additionally, all the passports of the suspects to be deposited in court. And in respect to the 6th and 7th suspects, they have, in addition, to secure 2 Kenyan contact persons. Wadhi nyime Nyakora Ramogi kamoro ni migawo mar thieth ka otendore kod nema ochako apedha ne magawa ma okti kaluwore kod chik mar thieth kod rito alwora e gwenge ma Migori. Ripota marwa ma Migori Jojuma miyowa ler e wi apedhano masani geto neno ni chike mag rito ler kod alwora olu kaka dwarore. Lil mar alwora ma ikelo kod pitaka kata pi mochido mamol kawuok e moko magawa e chuny boma ni ma Migori en ywak mabende osebed ka igolo kod oganda mathoth e kaunti ni ma Migori kuom kinde buora. Moko kuom pitaka gi mawuok e magawa osebedo kamol nyaka orano ma Migori mabende thoth oganda ma odak e boma ni kaachiel kod alwora mare osebedo katiyo godo. Kaluwore kod ywak ni ma osebedo ka igolo kod oganda, migawo mar thieth ka otende kod duolno marito alwora NEMA kaachiel kod migawo mar pi e kaunti ma Migori koro chako timo apedha ne magawago mok luw chike mag rito ler. We welcome the investors in Migori County and we support them and we will create the necessary environment for their business to thrive. However, we are saying that their buildings, the institutions, the kind of businesses that they do have to be compliant in terms of the environmental factors, in terms of public health factors. It will only be fair to say that those that will not be touched. We will not spare those who are on the way. But all of it is being done to ensure that we do not have any impunity, both from our clientele and the department. Director migawo no mar thieth ma ochune ngima oganda Joshua Ongwara ne owacho ne giseloro magawa achiel kendo pod gidhi nyime kod timo apedha ni moko magawago mok luw chike. One hotel which was discharging waste material almost next to the water lines and also discharging some of that waste material to River Migori. We could not allow this to happen. We have declared the building closed until all the issues that were raised are sorted out. Mae ne osir kod Samson Ochwere, matokruogno
mar NEMA e kaunti ni ma Migori kaachiel kod Joseph Karanja mawuok e migaono mar pi mane owacho ni magawa mathoth e bomani ma Migori ogero dag choko taka machiegni kod lai mar pi gino bende nyaka sani keto ngima oganda kamarach. The law says that they should live 20 meters from the middle of the road, but some who goes up to the leeway, to those road reserves, they have already violated the NEMA law, which already has been properly stated by the NEMA. In the process of ensuring compliance with the national building regulations of 2015, which include discharge of wastes, we are supposed to make sure we do not discharge into existing stormwater drains. Mao kikinde mokwongo mamigao mathie timo apedha ne magago mokluchi kabendo gande kaunti ma Migori koro seo piny owacho kuom puodho gedo mag mokum utego mag ohala moko keto kuondego mag choko taka ma owinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwan ji mosewito ngimagi kaluwore kod yiengni mar piny mar Turkey kod Syria medore ka nyaka sani moyo ji 5,000 iyango nosewito ngimagi kendo mamoko ngimagi ni kemarach. Tend piny Kenya oyango ni onge ja Kenya moro amora ma wito ngimane kata yudo hinyruok e masirano. James Opondo nigi ler mar wach. E thuolo mar seche maheo 24 jopiny Turkey kod Syria osebedo ka ywago midhiero mar yiengni mar piny ma nyaka sani oselal gi ngima oganda mathoth. Telo makedo gi midhiero matuch apoya e piny mar Turkey lero ni kwan jogo ma osewito ngimagi oheo 3,500 ka ji moheo 20,000 oyudo hinyruok. Kwan makamae koro chwalo jogo ma osewito ngimagi e pinje ariyogo nyaka moheo ji 5,000. Konyo jogo ma pod omoko e bwo lowo dhi nyime ka e piny mar Syria nyathi manyako noresi bang' ot ruombore kuome. Nur mane oyudi ka lowo dino wang'e dende bende nomoko e chuma mag gedo nowuok maonge hinyruok moro amora. Jatend migao mochung'ne weche tudruok kod pinje Alfred Mutua olero ni onge ja Kenya moro amora ma owito ngimane e midhiero no. We are keeping tabs to know whether any Kenyan has been affected, but so far we've not had any Kenyan affected. And also to say that we have also put together a hotline, a distress line, so that any person, any Kenyan who is in these countries, who is facing distress, has been affected by the earthquake, can call the following number, and that is 905-385-020-960. Lakteche manyalo chiwore dhi konyo e reso ji e pinje ariyogo koro ikwayo mondo ochiwre ka jo Kenya bende ikwayo mondo okony e solro mag chiemo kaachiel gi omenda mibiro ter e pinje ariyogo. I'm calling upon Kenyans to join hands in extending material support that would alleviate human suffering, such as foodstuffs, clothing, financial, medical staff, among others. We're looking at a way of getting tea, coffee, and even nuts, groundnuts, cashew nuts, macadamia to that country, plus other foodstuff and other items. Ji mapod rito wedegi mokwamo e bwo lowo goyo tach kamach ema miyogi liet e pinyno manyaka sani koth kod baraf okele koyo maratipo. Pinje kaka Amerika, Korea ma milambo, India, Ingeresa e kind mamoko osechwalo kony kaachiel gi lakteche mar reso jogo ma oyudo hinyruok. James Opondo, Ramogi TV. Riwruok mochung'ne joma tiyo kod pi e pacho ka orwako okang' mar piny owacho mar medo chudo e tiyo kod pi. Giwacho ni omendago biro konyo e chenro mag bero kuonde ma pi wuokie. Piny owacho ne omedo bech pi nyaka Sh5 koa e otonglo 5 kuom lita 1,000. Kata kamano moko kuom jous pi osebedo ka ywak e wi chikego. Roy Polo nigi ler mar wach. An gi kiosk mar pi mar freji to pigna uso Sh2. To Sh2 ne mang' na choka nyaka odhiambo. Seche moko ayude Sh200 kende. 200 ni
Sirikal dware, miario ni jokiwasko dware, jogi dwa miwa dhier machal nade. To pigno bende makakech ka iti nyalo modho. Ngima sani obiro matek ma pesa matin ma uso pini. Ok wanyal poge gi kiwasko to wachako wapoge gi sirikal. Mago ywak moko kuom jous pi ka gilero ni omenda mane ochuogi mayogi yuto nikech ok ginyal medo nengo mar pi ne jonyiewo kaluwore kod pek mar ngima. Waneno gi ngima masani otek. Koro wan wakwayo ni sirikal kabir gamanye yo moro made giyud go pesa. Giwe manya pesa nyake muya madhano yweyo. Piny owacho nomedo juok mar pi koa e Otongola Beach nyaka Siling 5 kuom lita 1,000 mar pi. Kata kamano, riwruok mochung' ne joma tiyo gi mwandu mag pi e pacho Karua to orwako lokruok e chike mag pi. We appreciate we have seen an opening because part of that money, which is about 5% of that money, will be given back for conservation. Riwruogno wacho ni omenda ma ijuogo biro bero chenro mar rito kuonde ma pi wuoke. That small amount will go to, for example, tree planting, will go to monitoring of our water resources in terms of quality and quantity, so that we ensure there is continuous supply of water throughout. Bende gikwayo jopiny mondo oti gi pi e yo makare. We have got very poor management of water in this country, because when you have water and you are not paying for it, how much water do you waste? You people, when you go back to your villages, how many times do you see leaking water pipes? That is wastage water. That's water which is not metered, which goes to waste. Lokruok e chike matayo pi dwaro ni jous pi duto nyaka ng'ad lesen manyien mabiro tayo gi e timo ohand pi e pacho ka. Ray Polo, Ramogi TV. Kambi mar Moja Express wacho ni thuolo mar dweche 7 nyaka ne yawa yanga apaya ma Nairobi Expressway, ji maoyo milion 10 osetiyo kod apaya no kendo yuto maromo Siling bilion 2 osechoki. Jagoro mogirore migawo mar wuoth Joseph Mbugua wacho ni ohala maber oseneno e wang' apaya no kendo biro ywayo joket mwandu mathoth mondo bi oket mwandu gi e thurka. Sirikal wacho ni apaya ma Nairobi Expressway osechiwo thuolo ne chudo kokalo yor simu kanyakla kod chudo ma aching'. We are working on many more models that will be actualized in our country moving forward, so that we can be able to improve many more routes. Our joy is when we get a success story. It would have been unfortunate if this did not work. So where we stand, we look forward for even more Kenyans to use it, because it will give us an indication of how others can also implement similar projects. How and when we are likely to strike the mark should be looked into with a lot of optimism, so that many more people can use this facility. Whether we strike the mark earlier than we did, those are discussions that can be taken on board. Duol mochung' ne rito bunge kata Kenya Forest Service ogolo oko kuma yande ne oketi mar chungo ng'ado yiend bao e bungu ma Makutano maidore e gwenge mag Londiani. Gavana ma Kericho Eric Mutai dwaro ni atamalo 80 mag yiend bao mawinjore otong' nyaka ket tenge ne jong'ad bepe mawuok Kericho. Mutai wacho ni kaunti mare ok bi yie ne jong'ad bepe ma jo ohala madongo ni ema yudo ohala ka jopiny to igeng'onegi oko. Wenye naiba misitu ni mabrokers. Na hawa mabrokers hawatoki hapa. Sasa tukifungua hii misitu na tumefungua leo, team sales hatutaki kuona malori za team sales hapa. Tunataka 80%. Kana na hiyo 60-40% yako bana Biaspa. Tunataka 80% from here. Ikuwe mill from here. Tunaanzia wale watu walilipa wakaharvest kidogo, alafu ile moratorium ikaingia, lakini hao ndio wataingia forest kwanza wapate haki yao, ndio wengine tufungue hizo forest zingine zenye ziko mature and over mature.
Onyalo bedo nyaminu, Sipene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhiagamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai.